kagowa ma sani koro en ranyisi makende chakruok mar pur kaachiel kod komo mar chako higa kata chiri kaka jomoko luonge Nyakwara Mogajwang'. Weche thoth ka mana kaka Nyabedo Fred osewacho ok osebedo mayot ahinya nyaka ne wachak higa ni Nyakwara Mogi. Osebedo kwaneno ka masira mang'eny mag ndara osebedo mang'eny mokalo kendo maendi osebedo ka kelo penj mathoth malo duoko. Jatend migawo mochung' ne chenro mag wuoth e pacho ka Kipchumba Murkomen yande olieko ni sirikal biro kod chenro mar tego chike manyalo konyo geng'o thoe mwanene wang' apaya e counties ma opogore opogore e piny Kenya ka mangima ma ywak mosebedo ka nitiere. Lipod mohiu mar NTSA lieko ni wasewito ji malao na 300 gi wiye kaloro koda masira mag ndara kuom thuolo mar dweche 3 mokalo chien, ma bende iwacho ni en kwan mamalo mokalo ka opim kod higa mokalo chien. Penjo mathoth ma jo Kenya penjo to dibed ni nyawo montie ndara koso rakel mag masira gi en ang'o hie ken. Mae wach mang'eni sebedo e mesa mar kaweche manyien misebedo kinono kendo iluwo gi kukune. Wan kama rach ahinya. Piny ywak remo chwer mar japiny nikech masira mar ndara. Apani jo Kenya ahinya to rawere matiyo kod mbui nitiere kod sigana mathoth ma ginyalo tudo kod masira mag ndara ahinya to king'iyo higani. Aneno nyoro kanyo ng'inwan joma wabede mbui waneno gik matimore. Ineno kane rawere gi jomoko matiyo kod mbui mar TikTok nowuok gi misuma kendo kagi gine magawa moro gwenge mag Ruiru kucho kagi go mos kata chiwo luor mogik ne achiel kuom joma ne tiyo gi mbui, rawera moro mane tiyo gi mbui miluongo ni Brian Chira ma be ng'ini nyinge ni e dho ji mang'eny kata pach ji mang'eny matiyo kod mbui. Kendo aneno ka giwuok kar rombgi to inyalo paro ni king'iyo sigand rawerano ne jo Kenya ma tiyo kod mbui nong'eye kokalo kuom kane ochiwo neno kaka janeno mar masira manotimore e ndara. Mano higni moko buora mokalo. Kendo ne ogole tipo moro ma pacho kaendi kowacho kaka ne masira no otimore, kaka ne nyamburko okelo hinyruok ne ji. Kenya mane ji ong'eye kaluwore kod kaka nowuoyo. To en bende odhi obedo jal mane tiyo kod mbui kor ahinya. To bang'e nowuon masira mar ndara kendo nochako duoka ngimane oko. King'iyo mbui kanyo mathoro yudo weche mathoth inyalo paro kata nitiere joma moko bende waseneno ka owito ngimagi e masira mag ndara maka gi kacha pacho ka. To mano nyisi mana ni okwan kama ber. Nonro mane ogol kod aduol mochung' ne ng'iyo ngima oganda matiyo kod nderni ma pacho ka NTSA nyiso ni king'iyo tarik 1 mar dwe mar 1 e higani nyaka tarik 20 mar dwe mar 3 ma wantiere niendi, mano mana ndalo moko 5 mokalo. E kind tarik 1 nyaka tarik 20, tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 20 dwe mar 3 e higani wasewito ji ma kwan gi romo 1,026. Mago ji ma osekwan mochopo ne NTSA. Nikech ang'eni NTSA ok gin kamoro amora kata ripode mag joma wito ngimagi e ndara samoro ok chopi, nitie moko ma samoro ok chop kata ka polis. Ang'eni nitie weche mathoro timore kata e kor gwenge ma dibed ni samoro ok chopi e it jogo makawo kwano. Koro 1,026 ma otho e kind tarik 1 nyaka tarik 20, mano dwe mar 1 nyaka dwe mar 3. To e kind jogi NTSA wacho ni ji 384 kuomgi gin jowuoth mawuotho gi tiendgi e ndara ma dho ngere luongo ni pedestrians. Derepe mariembo nyamburko mosetho nikech masira mag ndara kochako tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 20 ma dwe mar 3 gin 77. Jowuoth moting'e nyamburko, oting'e tuk-tuk, oting'e lori, oting'e gari moro amora mosewito ngimagi gin ji 225. Mano i thuolo no. Joriembo mag ndiga miluongo ni pedal cyclists mariembo e ndara, 16 kuomgi osetho chakre tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 20, tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 20 ma dwe mar 3 higani. Joriemb apiko, jomoko luongo ni peng kaluwore gi kaka gweng' luonge, ji 242 osetho e thuolo mino machuok no. Jomoting'e apiko miluongo ni pillion passengers, jomoting'e apiko koro ka jariemb apiko ne gin gisetho 242, to joma giting'e tokgi kwan mar ji mosetho e thuolo no gin 82. Kelo kwan no e ji 1,026. Mane thuolo makamano e higani
Medruok mano nyisi ni wabedo gi medruok mar 7%. Kech king'iyo ni higa mokalo kochako tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 20 mar dwe mar 3 e higa mokalo mag 2023 wan kod ji 159 mane otho e thuolo ma kamano. Nyisi ni higa ni chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 3 obedo gi medruok malach mar ji mosewito ngimagi nikech ndara ma masira timore. 7% en atamalo maduong'. To mana nyoro kan neno kwa gombaka kendo king'iso jopiny kaka weche osebedo ka tuch. Tarik 16 inyalo paro ka jopuonjre mag Kapsabet Boys ma en skund sekondar noyudo masira kendo ji ariyo nyicha ne owito ngimagi. Yes. Ndalo ariyo bang'e ino ka oyudo masira marude. Yes. Machielo timore Bomet ma ji 5 thoe, machielo timore gwenge mag Voi, Maungu, ma jopuonjre mag Kenyatta University 11 wito ngimagi. Koro ng'isi ni tarik 18 kende ji 16 nyicha ne owito ngimagi. E masira mar ndara ma ripode nyicha ne ochopo. To kata motelo ne mano inyalo paro ni e kind tarik 1 dwe mar 1 tarik 20 mar dwe mar 2 higa ni NTSA noriko nosegolo report machielo mane nyiso ni thuolo no kende dwe 1 no kende ne ji maromo 649 nosetho. Koro nyisi ni kwan ni medo dhi malo mokalo kendo wamedo bedo kod midhiero nikech siem igolo puonj igolo to pod waneno ka gigi timore. Ang'eni Kaluo osebedo kwa luwo ripode mopogore opogore ma samoro dibed ni ok wanyal bedo gi thuolo mar temo wachogi to nitie e kor gweng' kucho ripode mosebedo ka watimo ma ji winjo kwa lande redio kata wagole Ramogi TV achiel kachiel mag ji matho e ndara mag jo apiko magwe ng'ato kata jo apiko matho kata samoro ng'ato ne riemba ng'were tite to ba mana yo kata olwar oko to samoro no ok orwako gigo mageng'o masira ahinya ogudu mirwako miluongo ni helmet. Nitie weche mathoth makoro kelo wa e wach masira makamagi. To aneno ka migawo mar arita kwe kokalo kuom jatend migawo Kithure Kindiki. Yes. Nosegolo siem. To an gino nyuola yudo ka masira mag ndara ritimore to siem igolo. To apani kaka wamedo bedo, kaka medo dak, tamedo neno ni siem imedo gol kendo matek molo mane igolo kinde mokalo, to masira gi medo mana medore molo kane gi medore kinde mokalo. Siem mana winjo kigolo ni owinjore kata mana fwai migone jo moriembo ng'were tete. Keti obede mapek mokalo ma nyaka ius mana lo eka digoli kapono yudi ka ikalo gi nyiriri mamoko mag ng'wech mane ringo. Koro okang'eyo ni wan kama ber king'iyo kaka weche chalo nikech ja Kenya chal ni ok en ng'ama ibuogo. Koro puro dhi penjore mbele pod achiwo mana nonro ma wiye mondo koro kata ka Fred go wiye to ogo wiye ka japiny to oseng'e ni to kwan chalo nade. Erokamano ahinya.